Haya, neno timoro kani joma be kwayo welo mondo. Haya, Alfred Cheruiyot mawuok Iten e county ma Elgeyo Marakwet mawuok jaloch e ng'wech mar kilomita 21 mar Roan Half Marathon ma higani manobagi kaneno le mar Roan National Park e county ma Homa Bay. Cheruiyot bende emanolocho e ng'wech mar Roan mokwongo manobagi county no higa 2023. Ne olwegi Alex Geyo mawuok e Mount Elgon e county ma Bungoma kae e korka jomanyiri to Nancy Cherop ma bende wuok e county ma Elgeyo Marakwet ne owuok jaloch e kinde ng'wech makamano. Ng'wech makamago ne sirikand county ma Homa Bay ochako mar reso le ma oromo omoro kata Roan antelope ma bende yudre mana e kar neno le maruma kod bende keto kaneno le e map mar piny Kenya maywa wang jolimbe matho. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano, Director General mar KWS Ngire Rastas Kanga kod Governor ma Homa Bay koni ng'wech makamano konye ting'o malo weche mag limbe e pacho kae. I better be here than be in Nairobi. My message to the nation, let us run. It is a cause for unity. It is a celebration of our heritage, and we are the home of champions. It is an experience of a lifetime. So we want to ask visitors outside the country, but also in the country, tutembee Kenya. Magical Kenya, tutembee magical Kenya. From the Kenya Wildlife Service perspective, we are very happy to host this half marathon, and we do encourage additional members of parliament and the public and our youth to come and learn for the Roan and contribute to its conservation. Lambo Valley or Luma National Park is a world heritage that we all need to focus on, and these kind of social activities, they are promoting Kenya in a big way, and we are all conjoined to ensure that we tell the world that we are preserving the last great places and species for the world to come and see. Timbe ang'wen oyudo tiko madonjo e tielo mar nus final mar piem mar